winj ywakwa. To be ineno ka ywak gidhi winji sa asaya e pacho ka? Ka gik ma koro kweth ka kweth dwa mana mondo onyis teko mare. Wadhi gi kuma chal kamano adier. Jatelo nyaka bed ng'ama tuonore. Jatelo ok en ng'ama nyono piny makayo lake. E, koro ang'eyo ni dhi chopo kama en owuon kata koneno to odhi neno ni we awinj anena ywak jogi. To upande mar Azimio bende akwayo ni koluong gi e twak mondo ji odhi owinjre to gigony chunygi nikech tie maandamano tiende ni udhiro ywaku mondo owinji to ka dipo ni jatend piny oyie mar winjo mondo owuo kodgi kik ginyon piny ni ok gidwa ni mondo giwuok. Ere tiende andamana ka koro idwa winj weche magu? Tiende nang'o? Koro aneno ni nikech ang'e ni jakom en eh, jatelo ma, ma, maneno mbele kabisa ok dak oyie mondo Kenya owang'. To jatelo nyaka bed ng'ama tuonore en owuon. Koro kik ji nyonre piny makal lekegi ni ok wanarom, ok wanariw mesa, ok wanyal wuoyo. Mm -mm, ok nyal timore. Mano to waonge Kenya machielo. Emomiyo ineno ka an gi t-shirt ni endi, Mkenya ondik daima. ni Mkenya Daima. Onge piny moro amora ma wanyalo dhiye. Kenya ni e marwa. Kenya e marwa, ok wanyal dok, ok wanyal lokore wabed citizens mag Uganda kata mag Tanzania kata Rwanda. Mae pinywa ma nyaka wadage waduto kendo wadak, wadak mana gi luoro ka ji omiyore luor. Wadak mana gi luoro ka ji orito chike matimo ang'owa ma orito chike moket mondo ogovern gi. Koro mano e kaka wanyalo dak e Kenya kaendi to waonge piny moro machielo ma ka wawang'o piny ni endi to onge kuma dak waring wadhiye. Victor, kamachielo kendo ng'ato rango kipindi ni kata chenro mar Ameny Piny.